Domol Kalao thuolo gi Rambun achije 19 ma itudo gi Nyayo tulo e kinde ng'anyo mag rowere manobagi juma mokalo. Komachielo obila ma Ruiru bende ondhi achije 154 ma itudo gi yako mwandu e kinde ng'anyo ma kamago. Kagijuko mwandu ma ichich ni ne oyaki e boma mar Ruiru. Jofwambo marwa Armstrong Osutwa miolero. Achija 19 manyocha ondhi kaluwore gi tulo mane oneno Olkalaw e kaunti ma Nyandarua. Bang' ng'anyo mag rawere juma mokalo kawuono ne oyudo fungruok bang' doho ma Olkalaw timo ng'eto e buchgino. Achije go mane itudo gi ketho mwandu kama ne gitiayo e mach nyamburko kaachiel kod apise mag sirikal owe thuolo gi Rambun maromo 100,000 moro ka moro. Article 49 offers me 3 options. I will exercise the option of releasing the suspects, that is suspects number 1 to 16, then 18 and 19, on a personal bond of 100,000 Kenya shillings each plus 2 sureties who can be contacted anytime and the sureties shall undertake to produce the suspects as at when required, to which they will commit themselves and be liable to a fine of 100,000 Kenya shillings or to imprisonment for a period of 6 months. To kata obedo ni jomin bura ne dwaro ni omed din ne achijego kuom ndalo 21 e kinde ma nonro dhi nyime, ka giwacho ni achijego dipo ka orucho chenro mag timo nonro, jang'ad bura Judy Castan Thuku ne wito oko kwayo makamano ka wacho ni jomin buchego ok ochiwo dwaro moromo mane nyalo miyo achijego med din negi. All things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. The upshot of the foregoing is that the instant application for detention is disallowed. Bura makamani biro winji kendo tarik 21 e dweni mar yango chenro mag nonro mosetim. To komachielo obila mar Ruiru e kaunti ma Kiambu ondhiyo mwandu ma iwacho ni ne oyaki e kinde ng'anyo mag rawere juma mokalo. Komanda mar obila e kaunti no Doris Kemei oyango ni mwandu kama oting'o matres, TV kaachiel kod aguch muya kata gas cylinders mane oyaki e duka ma Quickmart mayudore Ruiru ne ondhi e duka jal moro ma nyaka sani oyang ni osemaki. We have mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. Kemei oyango ni achije maromo 154 osemaki ka itudo gi kod yeko makamano kaachiel kod ketho mwandu. We already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kweth maketo sirikal tesre kotelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K